moketo koke piny moger kochakre kidi mokwongo gi mogik. Moko king'iyo kata mbalariany mar Nairobi mane mokwongo noyudo ka nitie infrastructure moko mane nitie koro nomedo ameda moko. Kani neno kaka nochako Royal College chako bedo kwa ginene mar kwa donge mos. Koro en mana ni donjo manya bedo en ni serikal mondo odonjie. Onya donje kama mokwongo mana kaka daktari winjo kowacho nitie rem bende kelo pesa monego bed ni kelo university. Koro kapacha en ni kabe nitie gowi moko ma serikal nigo gowigo mokwongo mondo chul te ne mbalariany nikech ni ineno ka nowach ni mokwongo ka andika mokwongo mane onego bed ni serikal chiwogo gimiluongo ni capitation, pesa mabiro ga wi nyathi ka nyathi cha nonego bed ni kele atamalo 80. To nyaneno ka giwacho ni osebedo mana kubiro matin seche moko atamalo 38. Koro kane nitie kaka ginyalo timo mano nyatim mano. Mar ariyo kaka koro nitie en kama itiege jo Kenya ma pod biro kelo dongruok mar Kenya. Serikal nyalo amua to chiwo pesano, chulo gope gigo asto iloko telo. Nikech telo be koro nego bed ni loko nikech shida ni ok ochake sani osebedo koyware ka neno nyithindo go osewito kaka nyithindo manyo wach kacha nyaka gichak somo koa e higa 2017 gisewito ndalo mang'eny moingo 350. Nyiso ni nyithindo go osewito ndalo moingo higa oko. Aya medie holiday ma bende gidhiega gi emomiyo ineno ka koro kwan no biro mang'eny. Koro ana kapacha kawacho matin te ni ochul serikal donjo ochul gogi, serikal kwanza lok telo mondi koro ket pesa kama loke telo asto otae nyaka kama ochop ka koro nyalo wuotho kende nikech koro sani en e chonge. Mane paro manyalo wacho to kantie ka otamre ni kaka inyalo sud onge to serikal nigi mbalariany mang'eny mag serikal to kata mag ji giwegi ogol nyithindo gi otiek sombgi oywe ot asto rwake nyithindo moko. Mano to koro kochopo ka koro tek. Mano ka weche duto gore Luanda. Mano kama ginyabiro kaka ntiere. Daktari kapodi turi kodwa yor simu. Paro mapiyo ewi mbalariany ma Moi. Mabena ng'eni onyuolo mbalariany mopogore pacho kae. Paro kineno kama ntiere sani. Penjo mantie ka japuonjo ok en motivated kata onge gi chia mano mar dhi nyime kod tich. Oketo japuonjre kama chal nade e delivery, e content, kasani mbalariany arene chakre first years giwegi poko chopo kata poko neno wachne class malongo arene gichak nyaka sani. Daktari, paro mapiyo ewi mbalariany ma Moi ni. Erokamano ahinya Cleophas. Mbalariany ma Moi kata wan Jaramogi wan children mar mbalariany ma Moi. Nikech Maseno noa Moi to Maseno emonyuolo Jaramogi Oginga Odinga. Mbalariany ma Moi ne en asa. Gima rach madwa wacho studio kama ler ni politicians kodonjo e institution, a running institution mar mbalariany man gine ma gidwaro VC, gine ma gidwaro jotelo madhi e university no ok nyal chung'. Nikech politicians moko mawuoyo kuom university management pok nonyono kata gate mar mbalariany.